mitokni motisi kaka kunku delegans oyudo sir manyien higani bang' kambi mar loso kwonga mar Kenya Breweries bedo jogo mabiro uso andiwo e nyasi no. Ranyisi mag gechegi machon ma higa mar 2022 biro bedo mano mar 50 nyaka ne chaki nyasigi ma itiyo godo mar nyiso kendo lombo oganda mohero mitokni. Johera mag mitoknigi mawuok e pinje 30 osendikore mar yoro e ranyisigi ma itiyo godo bende kaka piem. Alfa Romeo magin jobag ranyisigi olero ni tielo mar 50 ni biro bedo mano mantiere rang'iny mamalo mokalo.